Nyakwaramugi Ajwang' dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwaramugi Ajwang' kaka pile wantiere kod gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Wadwa mi siso mar ng'eyo gigo manitiere gazet. Omiyo gazet momori inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Te nonro mar gazet okinyi makawuono antiere kae kod jafwambo wadwa mano Hansel Oyango. Mar mondo mi wang'isi gigo manitiere gazet gi e sechegi. Oyawre Hansel, ichiew nade? Achiew maber Joyce, ageno ni ngima. Imbe isewe chulo rent koso in kwan maudi ni ok oyudi. Achiegni we. An bende adwa make sure ni amina yude affordable house na moro. Manyalo chule mana pesa matin to bing'e ni berne ichule mos tidak e ot kanyo. To kisetieko chule to odno bedo mari. Matinde ni in pek mar chulo rent ibo bedo ka iweri godo. Kata kamano wang'e ni mage moko kuom gigo manotimore odiochieng' manyoro kendo jogo manoyudo udi maggi ne moradua kaluwore ni koro pesa magichulo wanyalo wacho ni en pocket friendly, en pesa moro matin to idak e ot maber. Moko kuom giwacho ni ochalo gima en lake makoro obiro into reality kata dream come true. Kalo ni udi makamago pok ne gineno, pok ne gidake. Momiyo nen mor mathoth ahinya. Kata kamano, kopogore kod mano Hansel, wang'e ni weche mopogore opogore timore pacho kae. Gazet mar The Standard kachiel kod Daily Nation weche magimiyo pek anno kabet opogore. The Standard omiyo pek weche mag Ruto's seal grab. Kaka mano seal, mano ma iketoga oboke moyiedhi mago mag piny owacho kata oboke ma wanyalo wacho ni gin mago ma ochuna inye pacho kae. Nyaka sani koro oboke makamano ne ogole apisi mano mar Attorney General. Sani koro entiere apisi mano mar the President's Chief of Staff. Gino makoro liekore ni nitiere oboke moko ma inyalo kete seal makamago kendo ikalogi ma Attorney General ok ochwoe wang'e e yo makare. Mago bobedo ka wanono e gazet mar The Standard. Kata kamano Hansel, adona chako kod gazet mano mar Daily Nation okinyi makawuono. Gazet mar Daily Nation weche ma omi pek malo kanyo weche mag Natembeya odiochieng' manyoro ne owe thuolo. Kata kamano onyise ni kik onyon apisi mage mayudore county mano mar Trans Nzoia nyaka tiek yal buche weche mag somo be naneno kanyo mano jopuonje 25,000 mano bedo promoted ne gintiere kod geno ni seche moko ginyalo chako yudo mate kata ginyalo chako winjo mate kotudore kod chenro mar promotion. Kata kamano chenro makamano pod ochunga kar tiende. Wach mamako dhok ahinya maneno ka gazet ni mar Daily Nation omenya ahinya kawuono Hansel gin weche matimore e sekta mar thieth kendo aneno ka gazet ni mar Daily Nation ondiko sigana no malach ahinya. It gazet mar 2, 3, kachiel kod mano mar 4. Kakoro kineno picha ni en mano mar nurses makoro giwacho kae ni onge ng'ata madwaro nurses makamagi kendo ket pichni magi kae kachiel kod nyingegi gi counties magi wuoke to magi gin nurses mane nitiere ong'ala manyime e higa mar 2020 e kinde mane tuo mar COVID-19 omuoch. Gine mane gibedo isolation wards kod jotuo mane COVID-19 omako mane nitiere quarantine kuom thuolo mar jumbe 2. Kata kamano higni 5 koro pok ondik gi tich e yorno mongirore. Sirikal mamalo ok dwargi, counties bende ok dwargi. Resruok margi biro bedo ka wuok kanye. Wach makamano aneno ko mipeke it gazet mar 2, 3 kachiel kod 4 Hansel. Number 1 aneno ka en wach ma wich kuot ahinya ka CS ma health chunga embele ji to wacho ni nurses waoro ne counties to oko consult onge kata mana giminyisi nitie bura moro moluongi mondo ji oriw paro kamoro achiel kae to kendo koro counties koluwore gi iluongo nang'o riwruok ma governors be koro nyowuok ka wacho nang'o gimbo ok gidwa nurses nikech giwacho nang'o ni sirikal mamalo dwa dhuro negi shida kar mondo sirikal mamalo kuong tatua shida manitie nikech shida to ng'eny e health kata nurses kende shida to ng'eny ka nikech nitiere kata mano sara pok ochul gi chakre kinde covid makoro bang' ka covid noserumo mago nurses ainago pok ochulo sara mantiere gope magi bandho sirikal. Koro sirikal dwa dhuro ne counties to sama sirikal dhuro ne counties no sirikal mamalo dhuro ne counties to ok gimed counties pesa. Koro mane gima counties be yuago nang'o ni wan udwa dhuro nwa shida to kumedwa pesa nurses go poku tiekurugo. CS chunga en uchunge mbele ji to owacha yanga to wach makamano no ko mipeke it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa nyalo dhi it gazet mar 2 kanyo gino mane jatend migawo mochung' ne weche go mag thieth Adan Duale wacho nyaka sani koro nitiere omenda Hansel maderoma bilion 4.2 makoro owinjo bed ni chulo lakteche makamagi kata nurses makamagi mane nitiere ong'ala manyime rakruok tuo mar COVID-19. Ondika ka ni the medics that Kenya forgot about
4.2 billion is too costly. Ka bende Adan Duale nowacho ni sirikal onge kod omenda mano maderom bilion 4.2 ma owinjo bed ni chulo nurses makamagi. To higa mar 2020 e kinde ma koro ne ndike tich nurses makamagi, kaluwore ni ne gionge kod tich to bende ne giketo chunygi e tich magitimo mano mar reso ngima jopiny. Ne giyie kendo ne giketo kokgi e ogirimiti mano mar contract mar mondo mi obi omigi 50,000 mano dwe ka dwe. Ka koro ne giparo ni kata omenda ni tin, to yes otin gi sani but kinde mabiro mbele kaluwore kod singo mosemiwa obo bedo makare. Kata kamano sani koro giguonyore gi pado. Kaluwore ni 50,000 ni nitiere omenda mano mar pay ming'ado kanyo, SHA ming'ado kachiel kod housing levy. Giwacho ni gidok ot gi lwetgi nono. Hansel. Kairo waneno ka nitiere Medix malao almost 8,500 gi 71 makoro iwacho nose the streets the ng'anyo. Waneno ka counties mopogore opogore be nurses buogo ng'anyo. Mamano koro en gima shida moneno ka dhi biro kairi. Kaka isewacho no sing negi ni ibo chulgi 50,000 kinde covid no dwe ka dwe. Ma kinde go ka ne 50,000 to ninyalo ni ma berbere molo bet on. Koro iringon ga chimbe in desperate. Wacho nango ni we aringi ayuti nitiere singo be ni bro ndikwa teach permanent and pensionable. Kata kamano sirikal to sewuok oko through Duale wacho nango ni pesa onge. Pesa to kata ka onge to koro kidhuro ne county eka pesa no dhi yudore koso county to dhi golo pesa no kanye. Mani penjo mapenjra maduong' ahinya. To be county mano kokalo e jakom mar riwruok mag mano jakom duol mar governors nyaka sani gin bende giwuok oko ka koro giwacho no ginyal kawo ting' makamano. Ka giwacho kanyo ni mano en mess. Kata en wanyalo wacho na chied nade ma sirikal mamalo oketore kede. To gino malit ne lakteche gi maduong' ahinya iyudo ni counties kinde ka kinde gindike tich lakteche mamoko kendo giketo kata advert ni dwaro lakteche mamoko to gin to ok ndik gi tich e yorno mongirore. Gino malit ahinya kendo kwa nyalo mana ng'i it gazet mar adek kanyo Hansel. Ano ka bende oket sigana mag lakteche go mopogore opogore mawuok e counties mopogore opogore ka koro gilero lit magikale kata bedo ni gitiyo to kochopo miso dwe gimidok godo ot to onge. Hansel. Nitiere sigand Jacqueline Nderitu wan gi David man Jacqueline Nderitu mawuok Nakuru, wan gi David Singili mawuok Vihiga, wan gi Seferia Bush mawuok Mombasa gi kuonde mopogore counties mopogore opogore gi yera gazeto yera few magiketo dwaka. Jacqueline Nderitu wacho ni en kano wito jaode ne makoro sani o provide ne nyithinde ariyogo mane makoro oneno kantiere pek nitiere kanyo nikech koro o struggle onge tich to chudo singo mane sirikal omiyogi to ok giseyudo kendo gineno mana ka nurses chalo mana weche mag jopuonje ka japuonj manyicha ko graduate ido kose ndike tich to mane o graduate chon poko ndike tich. Koro ma area the same thing ma waneno ka makoro ipenjo ni dibere ni mibadhi moro ni iye ka wan ka gi sigand Seferia Bush mawuok Mombasa wacho ni kinde covid en achiel kuom frontliners mane nitiere mbele kanyo kane koro nikedo gi covid. Wacho ni odiochieng' achiel ne achiel kuom nurses mane gitiyogo be noyudi gi tuo mag covid no ma kendo embe chal ka gima covid no affect makoro mano no miyo gi trauma gin gi trauma e weche go ha giparo kinde covid kaka ne gichandore makoro mage midhiero mane gikale makoro giywak ni sirikal koro wich sirikal owil kod nikech gine mane gikedo gi covid kendo sani koro sama koro kochopo sama koro indiko ji to gine makoro ok ndikgi sigana gen ni to ng'eny ka. Bende neno sigana mano mar Apusa Ochieng' mawuok e county ma Migori nyaka sani koro wacho ni tiyo machiegni kod jogo ma ondike tich e yorno mongirore to bing'e ni jogo mondike tich e yorno mongirore seche moko gitiyo kata mathoth moingo jogo mondike tich e yorno mongirore tiyudo ni gine makoro gikale matek ahinya moko kuom gidhi nyake tich kod uniform ma rangi margi osechako rumo. Kata kamano en gino malit ahinya to bende liekore ni ewi mago nurses kata ma sani pok ondike tich karom gi gina 8,571. Tiwacho ni kwan makamano sani koro nyalo bedo no dok chien kaluwore ni nitiere
moko kuomgi maderom 45 miwacho ni osewito ngimagi, to moko kuomgi wito ngimagi kalore ni gikawo ngimagi giwegi. Moko kuomgi bende koro nitiere kod dang'ni mar paro kata depression kalore kod lwasi marach mar tich magitiye kaachiel kod koso chudo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod ng'anyo mamuol kowuok Green Park, kendo gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka apise mag migawo mochung' ne wechego mag thieth, ka koro gidwaro mar mondo mi ochop dwaro margi e yo makare. It gazet mar 4 kanyo bende aneno ka gazet mar Daily Nation otemo menyo ni tok kane giseketo ngimagi ong'ala mambele mar mondo mi gine kaka ginyalo reso ngima jomoko, nyaka sani koro ojwang'gi gino manomiyo moko kuomgi okawo nyaka ngimagi oko. Nyaka Ramogi Ajwang' mano bende inyalo somo it gazet mar 4 kanyo. Ka bende gazet ni mar Daily Nation bende otemo menyo gino momiyo gitemo sigana makamae mar mondo mi ginyisa ne jopiny ni gini to nochakore gi kanye, gin midhiero mage manases manondik e bwo Universal Health Coverage higa mar 2020, gin midekre mage masani koro gikale. Hansen toke kanyo gimoro ne waweka achiel kuom gi ne wacho ni 50,000 manichulo gino net salary midok godo ot mano kose ng'adi osegol gik moko moko idok gi 39,000 no. Nitiere loans mag help be onego be ni chulo, nitiere weche moko kaeri ma samoro be ikonyo oweteni e weche mag somo makoro giwacho ni pesa no by the time makoro idongi gimoro ofuko tido ka koro ini live from end month to end month kochopo to pesa no serumo, koro ichaka struggle kirito end month mondo makoro kendo ka ne giwito tijego mano no bedo matek ne gintiere weche mag NSSF ka SHA be koro incho donjore ka nitiere weche mag housing be ming'adi to ikia ni ot ibro yudo karang'o gi weche mang'eny. Kata kamano to Jonation to wacho ka ni gin giyango mana sigana ni mondo gine ni jogo mano okedo kinde Covid wicho wil go sirikal chal ka gima wi sirikal owil kodgi. Nikech waneno ka dakteche to samoro kodhigo negotiate to sirikal winjogi, to nurses to iyudo kaka samoro ok kata kiwinjogi to kawga a very long time, iyudo ka gin nyaka ging'any for a very long time eka sirikal samoro luongogi e mesa mondo gilosi. Koro mane gi kendo aneno ka nitiere kuot moro moket kanyo mano kowuok kuom achiel kuom gi mana pani en kinde mane ging'anyo mano odiochieng' manyoro mane ging'anyo mano Kenyatta Avenue bon Nairobi ka achiel kuom gi mondiko moyang' nyinge kanyo kaka Immaculate Njeri. Koro penjo kae ni wanyalo bedo nyithindo mag Nyasaye matin, are we children of a lesser God? Wanyalo bedo ni wan nyithi kiye e pinywa, ere kaka wanyalo dok e stitch to pachwa onge kama kare, wantiere kod unstable mind, bills magwa bende ok wachulo. Ere kaka wanyalo neno ni jotuo obedo makare to wan wawuon waonge kare? Magi gin mana achiel kuom gigo magiwacho, gitemo nyiso lit magikale kata bedo ni gitemo matek mar mondo mi gires ngima jomoko. Gin to koro penjo en ni ng'ama biro bedo ka reso ngimagi ahinya to jogo makoro osechopo kang' makoro neno ni anto koro ngima ni oola we akaw ngima na oko. Koro gima lit ka be iyudo ka nitiere jok mondik permanent to nitiere jok mo onge orak ma permanent no. Iyudo ka koro jok ma ok ondike orak ma permanent yuak nang'o ni jogo mondik permanent ochagi jogo expect ni gin gi team mang'eny mologi to tich magitiyo nego be ni rom gi weche mamoko. Giwacho ka ni weche mag dang'ni mag paro be koro donje ka, weche mag depression, anxiety gi mamoko. Koro ipenjo ni ka koro jok ma ni e weche mag thieth ema nigi shida gi, koro jalno mithiedho bro bedo nang'o. Omiyo samoro kata kineno ka nas samoro ok tije malong'o, ber kwa nono samoro ni to dibede ni ang'arach gi nas ni, nikech samoro giting'o weche mang'eny e chunygi to gin joma dhano gin dhano kaka wan ma be ka ber to sirikal onego keti kata mana weche kata mana ken counseling sessions moko kaka moko mane timo ne police. To bigeni bende mi paro na nikech kaluore kod sigana mar gima bende ne gichiwo, Nyaka Ramogi Ajwang' nyalo somo sigana ka sigana mano mar nurses mopogore opogore mane gazeti mar Daily Nation ochwalo, it gazeti mar 3 kanyo Hansel. Iwinjo ka moko kuom giwacho ni e kinde mane girito jotuo mago mag Covid-19 nitiere moko mane wito ngimagi, nitiere moko mane ohewre, ting'eni gine mane gintiere machiegni kodgi, gin bende tuo ne goyogi. Moro kuom gi nowacho ni nyaka sani pod odak kod after effects mago mag gamo tuo mar Covid-19
COVID-19 matiende ni chal mar ngima ne wuon onge makare tinyalo yudo ni gionge kata medical insurance makituo tinyalo dhi gode thieth. Iwacho ni neno jogo mane tho kinde ka kinde mokuom giwacho ni kanindo gotieno mage gik mapod aneno omiyo sirikal owinjo bed ni ng'iyo maslahi margi odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ging'anyo wang'e ni wabo bedo ka waluwo wuoth margi kowuok Green Park nyaka Afya House bende gibiro bedo ka gichopo nyaka e od bura ka koro gidwaro nochop dwaro margi e yo makare. Hansel adwa ni waket tenge weche makamago wadhi weche mag somo piny Kenya ka wanyalo wacho ni achiedh nade nitiere sectors mopogore opogore nikech aneno kwa wuok it gazet mar 4 it gazet mar 5 bathe kanyo waneno ka midhiero bende nitiere ahinya nyate skunde mag piny owacho ondiki kanyo ni public schools running on empty ahinya nyato mago skunde mag piny owacho mago mag sekondar ma nyithindo dhi e skul to dok pacho nyaka sani koro jotend skunde makamago sani koro sewacho ni gitiyo e yo matek ahinya kalure ni mano etam mokwongo mano mar somo ma higani sirikal nodong koda omenda mano maderom 2,300 mowinjo be ni miyo japuonjre ka japuonjre nyaka sani omenda makamano mano mar tam mokwongo sirikal pok ochiwo. Wantiere tam mar ariyo mabende giwacho ni en tam mabor ahinya pesa pok ochwal ne skunde gino makoro keto jotend skunde kama tek ahinya to par ni atamalo 70 mago mag nyithindo e pacho kaya ahinya to mago manitiere secondary somo e day school to wang'eyo ni wantiere kod chenro mano mar free day secondary school oketo nyithindo kamarach oketo skunde bende kamarach giyud pesa kae. Jotend sikunde kata mana principals osewuok ka gin gigo lung ni gi sound alarm adwa wacho ni yore to jalo ma jakuo onge jakuo mosekwalo gi ka giwacho ni midhiero magikale thoth ka giwacho ka ni weche mag chiemo tek sani giwacho ni nitiere kata mana jopuonje ma sani koro nyaka nyiew chog giwegi koro osara ma sirikal chuli tin to kendo pod ni mane pesa manyaka idonje ofuki ikawi nyiew godo chok gi weche mamoko wang'e ni jopuonje be samoro tiga konyoga nyithindo yore mopogore opogore kowuok kuom ofukgi ok en kata mana wach chok ni kende. Giwacho ka ni sirikal onego bed ni oro negi 50% of pesa mar capitation annual capitation by first term matiende ni ka nyathi ka nyathi onego bed ni yudo 22,244 nonego bed ni karach ahinya to gimoro 11,000 per student nonego bed ni osechopo ne jopuonj sikunde by end of first term to iwacho ni first term no pesa mano negi pod gidai sirikal 2,300 per student matiende ni kata mana deficit ma first term pok gitieko to second term to wachiegni chopo nus ma second term kae majuma mar adek to wang'e ni first term ema borga first term be nigi weche mag tuke weche mag drama koro ipenjo ni sikul to bro riembo weche mag sikul ma pile gi bro bedo nade. Daily Nation to wacho ka ni nonro margi to nyiso ni treasury nosegolo pesa nosewuok treasury pesa kosewuok treasury pesa karani kaje ka skunde to pok oyudo pesa iwacho ni Ministry of Health ema pod okwame pesa education Ministry of Education sorry ema pod okwame pesa gine ma pok gidisperse pesa nigi ka dhi ne sikunde koro penjo mapenjore maduong' ni ka treasury osegolo pesa nigi to Ministry of Education to koro ang'o momiyo gi hold pesa nigi to sikul to nego ben sikul to ringo koro iwacho jopuonje wacho kani samoro chuno gi ni gik moko curricular activities gi chuno ne gi ng'ado kik bed mang'eny ahinya mondo gi work within means magin wang'e ni sikunde be samoro nitiere kaka suppliers bende ywak ne ga sikunde ni sikunde ok chude samo winjore wang'eyo ni sikunde samoro principals wacho ni kiloro sikul chon nikech chiemo rumo kata mana resources orumo to be mano bende iyudo ki mi notice nang'o ni okiti maber okidwa tich koro principals ni okwamo ka gikia ni gitim nang'o to puonj to nyaka gipuonj nikech en right mar jakenya ka jakenya to access quality education koro quality education ni emomiyo iyudo ka nyithindo masomo e private school
timo maber ngima gi ringo ngima gik ma gidwaro giyudo tiyudo ka magi jok idwa ni nyithindo manie public schools opiem go koro ma bro bedo matek ahinya. To kopogore kod kata jogo ma seche moko nitiere gwenge moko, anno kanyo ka jagoro mano National Secretary of the Kenya Teachers in Hardship and Arid Areas Welfare Association mano Wangoe Wangenye, nyaka sani koro wacho ni jotend skunde mayudore gwenge kama nitiere oro kata kama nitiere nok mararita iwacho ni gine makoro gikale matek ahinya kalure kod deko e chwalo ne skunde omenda mowinjo ben ni e chwalo negi. Nyaka sani koro olero kae ni nitiere gwenge moko manyaka sani koro sebedo kod oro malach ahinya bendo gisebedo ka giyudo keyo e yo makare. Wachore ni skunde makamagi wacho ni e areas anno kanyo kaka West Pokot, Kapedo kachiel kod Baragoi mayudore Samburu County. Nyaka sani koro nengo mag chiemo sani koro nitiere malahinya kalure kod wechego mag kuo mag jamni ma bende thoth ahinya gwenge go. Iwacho ni jopuonje kachiel kod kata jopuonjre skunde makamago moko kuomgi bedo kech kaluore kod onge mar chiemo to sirikal bende podi osekoso kata osedeko mar mondo mi ochwal negi pesa. En gino malit ahinya kendo sirikal owinjo bedni keto maino magi e weche mag thieth kachiel kod weche mag somo. Hansel it gazette mar 6 mano mar gazedni mar Daily Nation pod ena midhiero one after the other. Wabuke weche mag thieth wantiere weche mag somo koro jopuonje 25,000 ma onego bedni ichwalo kata bedo promoted. Nyaka sani koro ndike ka ni settlement over 25,000 frozen tutors promotion. Odiochieng' manyoro wang'eyo ni mano TAC ne ochopo mano iwacho kanyo ni senior officials mawuok ka duol ma ochung' ne wechego mag ndiko jopuonje tich e pacho kae mano TAC. Odiochieng' manyoro ne gintiere nyimod bura ka koro ne gidwaro ni giduok penjo makoni kod kocha kotudore kod chenro ma ok nolweyo makare mano mar promotion mar jopuonje maderom 25,252. Iwacho ni ne ntiere kanyo wechego mag irregularities, ethnic imbalance kachiel kod non-compliance with promotion criteria. Bende ni dwaro mar mondo mi oyangane gimomiyo jopuonje 5,291 mane wanyalo wacho ni job group magintiere gisebedo kanyo mana kuom thuolo matin ne dweche 6 kata kamano gin achiel kuom jogo mano bedo promoted no ket TSC kama tek ahinya gino makoro miyo jopuonje mamoko koro promotion margi pod ochung' kar tiende. Mi badhi to nitie Ministry of Education ka sana weche mag ndiko jopuonje ne walidho weche mag health ne wamulo weche mag somo ni samoro yudo ka ng'ato mano tieko sikul chon manigi TSC number poko ndiki to ng'at motika 1 or 2 years ago tiyudo kosendik tich. Kata kamano to gima duong' ahinya maneno kama koro nyokelo stalemate en ni nitiere akweda mag dhoudi kata mana ethnic imbalance moro ma nitiere ka miyudo ka nitiere dhoudi mamoko emiyudo ka jogi mondik tich mang'eny ahinya ka iwacho ni dhoudi 5 moyang ka ni emotelo ndiko mag tijego. Iwacho ni wan gi Kikuyu, wan gi Kalenjin, wan gi Luya, wan gi Luo, wan gi Akamba. King'iyo dhoudi gi malong'o tido ka dhoudi gi be jogo ema jotend emomako migepe madongo e sirikal. Yudo ka migepe mpogore yudo ka Kikuyu yudo ka mang'eny, wan gi CSS mang'eny ma Okuyu gi ma Kalenjin gima sani koro nikech broad base koro joluo moko be nyodonjo e sirikal. Akamba be moko wan godo 1-2 kanyo ero. Tiwacho ni gino reflect ndiko mag tije mag jopuonje kiyudo ka 2/3 mag promotions gi tije mondik jigo dhine dhoudi 5 to Kenya wang'eni nigi dhoudi molo 44 aparo ni sani en officially 44. Koro mane miwacho ni nyokelo midhiero kipenjo to koro minority dhoudi ma minority gi to gin to ng'ama bro tetea gin nikech king'iyo ka yudo ka Kalenjins 15.8% mag ndiko mano ji 4,000 gi wiye dhine Kalenjins, 12.4% mano ji 3,100 gi wiye dhine Luyas. Joluo omi 2,388, Kamba omi 2,280. Tiwacho ni jo mawuok Kikuyu okaw 17.1% mamane atamalo maduong' moloyo. Tiyudo ka
chik wacho ni ok onego bed ni dhot achiel kindiko ji tije mag sirikal, dhot achiel ok onego bed ni kawo percentage moloyo percentage ma kaka dhodno obedo represented e national statistics mag kaka kwan ma ji nitiere. For example, wacho ni Kikuyu maybe make 10%, to ka ineno ka omigi 17%, mano koro en ataro ma chik ma koro onego bed ni ng'iyo wachno mondo ong'i kaka ikonyo dhoudi moko. Nitie dhoudi moko moyang ka ni kata mana gine minority kaka okel kaka James, wan gi Murule, Elmolo, Hawia gi Gosha. Iyudo ka omi jopuonje mondik en achiel gang'wen makoro ipenjore ni yaw to koro ibro konygi nang'o nikech ka koro dhoudi moko gi osedominate kama ma koro bobedo matek. Aneno ni process ni onego chak manyien kendo nikech anya paro kata mana kinde moko ka MPs emane koro ne miyo ji appointment letters, tiwacho ni koro MPs kendo nobedo TSC kendo koro gine ma gimiyo ji appointment letters ni yaw ma koro ma wach monego ng'i nikech ma wach maduoko Kenya chien, duoko Kenya chien nikech koro yudo ka nitiere joma bro dominate, to ka the more ma gimedo dominate the more miyudo ka kendo akweda donjo nikech gwenge gi ibro yudo ka kendo koro develop moloyo nikech koro gine ma gin gi tich. Ng'eni sama jou ma nigi tich, pesa be dok e gwengeu, reflect e gwengego molo gwenge moko go, to gwenge moket ka giro ka gine gwenge ma struggle ahinya molo gwenge moko. Kopogore kod mano, Hanselit Gazette mar 7 kanyo bende koro ondike kae ni jatend piny Kenya William Ruto ne okochopo kare singo mane oketo e kinde mane osero ombulu e pacho ka. Iwacho ni Ruto borrows 1.4 trillion breaking campaign promise. E kinde mane jatend piny Kenya William Ruto ne timo kisera mar ombulu e pacho kae, nosingo ni appetite ma sirikal nitiere godo mano mar kawo hola, obed mago ma iyude pacho kae kata mago mikawe pinje maoko, bro bedo ka bet dok chien. Kata kamano, kaluwore kod data mano mawuok ka bengi ma ochung'ne mano bengi maduong' ma pacho kae, Central Bank of Kenya, iwacho ni jatend piny William Ruto ne oseyudo hola mano madirom trillion 1.2 mano as at December 31st higa mar 2024. Mano miyo notoyo singo mane omiyo jo Kenya mano mar duoko piny hola ma ikawo. Kata kamano no ka CBK bende koro nyaka sani koro medo lero moko kuom hola ma bende jatend piny Kenya William Ruto osebedo ka kawe pacho kae, kata obedo ni ne owacho ni appetite mar kawo hola bro bedo ka dok chien. Inyanya to hola mikawe pacho ka kata mago mikawo kowuok e pinje maoko. Hansel, an jatelo machung' to nyisa ni sirikal ok bi olo gowi, mano jatelo mariambo nikech kana mana piny ka, by the way, kinono malong'o onge country ma onge gowi. Gowi ng'eni samoro kwa winjo ga gowi to mana ni en gowi ma wuok World Bank kata IMF kata e pinje mosedongore kaka US gini, to ken mano kende, nitiere kata mana domestic debt miyudo ka sirikal olo pesa kowuok kuom joge owuon, kawo pesa kowuok joge owuon modevelop ma samoro ng'eni bedo ka overlooked nikech wan wa focus go ni to World Bank omiyowa pesa di wang', IMF omiyowa pesa di wang'. Koro mage e weche manika. Koro jatend piny to singo ni to noseto chon, iwacho ni dweche 3 bang' kanosekawo sirikal, debt gowi mane Kenya ne nigo en trillion 8.6, ma mano koro ne en 67% ma GDP, ma mano en ataro ma chik nikech percentage ma GDP monego beni ikawo gowi en about 55%. Kata kamano to kaka iselero no, bang' kinde machuok mano higni 2, ma mano koro by December 31st higa mokalo gowi nosechopo 10.6 trillion, ma koro ne en ata malo 63 ma GDP. Ma koro no include domestic debt ma en 5.2 trillion ma gi gope mopogore opogore mowuok e markets ma oko kuondego. Kata kamano to Atandi be oyanka ni nowacho ni kawo hola onge kaka Kenya nyalo ran maonge hola. Gima anayuago maduong' ahinya ni ing'eni gowi to
ng'at madwa dongore kinde ka kinde nyaka yud ka nigi gowi to gima duong' ahinya ni sama waolo gowi no pesa no itiyo godo nang'o pesa no konyo nang'o nderni loso osuptende loso nurses indike tich jopuonje indike tich capitation mar sikunde dhi sama dwarore weche mag arita oket makare weche mag tudruok oket makare kose en ola mikawa kawa to kendo dhi manufuke ji ma wawinjo kata mana governors moko ntiere nyim EACC ing'iyo nang'o ni ne gitiyo gi pesa nade jotendwa be onego omaki ni nikech sama koro Kenya kawo ola kama to konego be ni ola ni ok wanya trace ni odhi kure wanya paro kinde jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni wacho nang'o ni ola mano kawo kindego samoro kata mana tracing ni ne gidhi kanye tek mano bende maneno piny kanyo it gazette mar 7 kanyo mano jatenda jakom mar committee mano mar budget and appropriation committee mano Samuel Atandi kinde mano loso kod jofwambo e apise mayudore Kenyatta International Convention Center nyaka sani koro nowacho kata noseyo mano Uhuru Kenyatta kod Ndini Nyoro mano kawo kombe kaka jakom mar wechego mag budget nyaka sani koro wacho ni jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta ne otiyo marach kata ne okotayo uchumi mar piny Kenya e yo makare gino mowacho ni bro bedo ka miyo jochul usuru mano chulo nyenyo mano ma $1 trillion on the public debt mano ahinya to e hiko menda machakore tarik 1 dwe mar 7 mano mahiga ni magi mana moko kuom seyo makore iseyo godo jatend piny machon Uhuru Kenyatta kaachiel kod Ndini Nyoro mane en jakoma mar kamiti mochung' ne budget e pacho kae Hansel adonwa dhi it gazette mar 8 mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazette jodak mano mar Mukuru odichieng' manyoro wanyalo wacho ni podi gintiere kod mor kaachiel kod ilo e chunygi kaluwore kod udi manengo gi oyueyo mane omigi odichieng' manyoro ondik ka ni Mukuru residents we now have houses with water toilet and gas matini ni koro entiere kod ot mano miluonga nyo kod dongere ni self contained tiwacho ni moko kuomgi ne odak mana e udi ma olos mana gi mabati wang'eno dichieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne ochiwo udi maderom 1,800 ne jogo manitiere kar dak ma Mukuru mago udi ma oger e bwo chenro mano mar gero udi manengo gi oyueyo Hansel ka irito ndik ni udigo gin maromo square meters 20 manen ot maduong' ahinya nikech kinde ka kinde one single room iyudo ka en 10 by 10 iyudo ka en 10 feet by 10 kata 10 feet by 10 but ma area en 20 square meters mateni en ot ma spacious en ot moromo jatend piny ochiwo udi madhi 1,000 gi 80 manyo miyo ji kifungu jok manyo chako go gin gwenge mag Mukuru manyo kuongo daro kanyo ero an gima mora en ni udigi omi jopiny an gi side ma apako godo gini gi side ma agwe godo matin side ma apako godo ni gini omi jopiny makoro aneno ni Mukuru kuma koro jogo nyicho dakecha onego sirikal kikriti okuongo clear udigo mondo kik jomoko dog nikech aneno kata ka nitiere achiel kuom jogo mano yudo ot moyang nyinge kae kaka Jacinta Regere nyaka sani koro wacho ni Pio Ula ne donje ode kinde ma koth chwe kendo wacho ni oboke mage ne olalo kaluwore kod Pio Ula makamano nyaka sani koro wacho ni kumo wuoke en kuno marach ahinya kendo go erokamano ni Nyasaye kuom udi makoro nomigi odichieng' manyoro matine ni gimor ahinya ka giparo udi mane gidake maricho sani koro gineno taya kata gineno ler nyisi kuma wuoke udi mane former PM Raila Odinga nogero Kibera kane jo Kibera nodar motere udigo ing'eni moko gi ok nomuki matine ni jomoko noduogo mane gitimo gin ne gidhi ne gikodesha makaka giduoge depe mane ntiere ka koro jomoko be moko ne ntiere mane owuok e debe ni gi mentality mar debe en odhi kucho koro winjo ni gichweko kuro gi yien makoro udigo ka ne dhi ng'iyo condition gi to ok ne chal lek mane onego be ni gimane Raila Odinga ne leko kodgi ok notimore kaka ne dwarre koro ema miya wacho ni moko makoro jogi owuokegi sirikal omuk kanyo kendo chako gere udi ochak gere affordable moko mane mabro discourage Islam Kenya mane mabro discourage Islam Kenya ka but ka pod iweyo udigo anano ni kata mana kowuok udi machon area ma Eastlands Jericho nyaka Isili sirikal onego
demarcate area no kaka mar affordable housing mondo okonjo piny imuko gi in phases of course ok imuka muka tedi chiel imuko gi in phases tiloso gima ayuago en ni jok ma contribute to project ni be sirikal onego par kata ka bro bedo kinde ma mbele kuchocho onego par ni the working class mane o contribute udi mokoro no miyo project ni obedo successful kata ok ne wachako kodgi to onego gin bende wamigie ng'ato ka ng'ato onego yude ot nikech kata an gi in wa contribute sani koro igni madhi ariyo kwasebedo kwa en igni ariyo apar kwasebedo kwa contribute to ineno ka joma nyochakgo ndiyo joma nyochakgo gin joma desperate ma joma needy ahinya molowa to in the long run an akwayo ni sirikal onego konywa mondo wabe wayude udi an amba gombo ot amba gombo bedo gi ot moluongo nyinga kata ko ken Nairobi kata ko miya kata mana Kisumu wakocha to abede gi ot moro moluongo nyinga sirikal wigi wil kodo mae kuma ywago koro MPs wa gi jok manye dhi activists manye dhi Tanzania ka koro gikonywa gikednwa kae Tanzania Hasela no atik nondo mar gazeto kinyi makawuono it gazet mar 12 kanyo benano ka governor e county mano ma Trans Nzoia mano George Natembeya odiochieng' manyoro do no we thuolo bang' chulo rambun mano mar 1,500 ka bende mano kokale jang'ad buche mano iwacho kanyo ni court magistrate mano Charles Ondiek mano mar do Milimali Anti-Corruption Court odiochieng' manyoro no wacho ni owinjo bende no chulo pesa makamano kose chulo pesa makamano bende onyise ni kik onyon apisi mare kuom thuolo mar ndalo 60 mabiro kalore ni liekore ni onyalo chocho mano jogo ma nitiere kod ranyisi kotudore kod buch mibadhi makoro itude godo wang'e ni nitiere mibadhi moro ma itude godo makoro nomiyo nomake kendo koro ok obibedo konyono apise mage mayudore Kitale e county ma Trans Nzoia kuom thuolo mar ndalo 60 Hansel mana mapiyo piyo kwatieko charges mag mibadhi manyoket ne kai wacho ni no kawo omenda moko kowuok ji kaka Mary Chelangat gi moro nowuok kuom jalo miluongo ni Mr. Masungo ma koro mage total biro ka almost mana 4 million mano kawo kuom jogo eko ma koro magin weche mag mibadhi nye nitiere weche moko be manyo oyawne godo bura nitie stadium moro ben kanyo wachore ni chal ka gima mibadhi nodonje e process magedo mare gi weche mamoko mang'eny kanyo but koro sani koro miye ndalo 60 moko nyal nyono okonyal nyono apisi mage makora kiani county ma Trans Nzoia deputy governor madhi riembo koso bedo na koso bo riembe from home wabo neno kaka bro bedo warito neno no bo bedo machalo na dit gazet mar 14 kanyo bende nitiere chik manyien mawuok City Hall makoro dwaro gayo kwan mag matatu mar ringo parut mano routes mopogore opogore mayudore county ma Nairobi kae ka koro nyaka sani koro iwacho kae mano kaluore kod Moses Kuyaka mano mobility director at City Hall nyaka sani koro wacho ni chik makamano giketo mar mondo mi ging'e ni nitiere fairness kata onge nindo nyabathe achiel ahinya nyate chenro mar chiwo permits ka bende giwacho ni nitiere matatu moko ma osetama ni kik tie route moro ka ok oyangi ni en nikech ang'o omiyo wach makama seche moko nyalo gayo mano kwan mag matatu ma nitiere boma ma Nairobi ahinya nyato mago maringe routes mopogore opogore kik be ni route achiel nitiere kod matatu mang'eny to route mamoko te idiyo ne gi matatu madhi kuonde go to bende koro kelo dhugruok mano mag nyamburko ahinya nyate chuny boma ma Nairobi Hansel thuolo maro emorumo mapiyo piyo kwatieko kachiel kod wach mantiere gazet mar The Standard an gima aneno ni reforms to dwaro matatu industry kata kamano to ka wachore ni data ma gibro tiyo go ni gibro collect data iga ka iga to gi publish routes ma dware to county koko publish to gibro tiyo gi statistics mag population to maneno ka ng'ikruok nyalo bede nikech population nyalo bedo no odongore but nitiere spread ma population be nyaka ng'ino bedo nango gwenge mage ma ji nitiere mang'eny moloyo ma koking'iyo weche ainago to nyalo kelo ng'ikruok e weche machal kamano gima aneno ka county nitiere kaka gi miss gimoro ka ok gi provide alternative solutions mag transport gwenge ma pinje ma loka kuchocho yudo ka sirikal
provide gik kaka trams, gi provide gik kaka train madonje, tie trains matindo to manyalo donjo nyaka e boma. To mago ok wawinj ka gilose. Gin waneno ma ka gilose kaka gidwa control kaka circles, number of matatus ma routes bro bedogo. Onego gimi jo Kenya alternative ni sama koro ka ok ayudo bus, tan gi alternative mane. Anya chopo tich nango. Bro bedo nade sama koro kaka nyicha waneno ban ma matatu moro sako moro ncho kel Kenya kama jo Kenya ncho thagore. Seche aina go koro an kaka japiny atimo nade mondo achope tich. Sama giwacho ni ntiere cashless payment system magikelo, gino ko fail bo bedo nade. Alternative en ang'o? To bene chik nikech ing'eni cashless pay ok en legal tender Kenya ka. Okay, okoyang kaka yo ma uso gi nyiewo Kenya ka. Chik mane midhi keti mondo ni mae Mapio Hansel kwa tieko wach ni mogik. Wach na mogik en mana wach ma ot an pod aywago sirikal. Sirikal parwa wan be udigo kata wan be wadwaro kisetiekore gi joma ochanda ahinya. Parwa wambe jomo se contribute activities magwa magi kore gik monego konywago gik makoro mulo jo piny nikech amba ja piny gik mamulo jo Kenya gi kapok wang'iyo kata ni Tanzania dhi nade ngiwa wangi Kenya mondi ayero kama na inya Hanselo yango kumka thulu mario kinyi makawuono ibi walez nyo karamo Jwang Gazette mar The Standard ondike kae ni Ruto's seal grabber. Nyaka sani kori wacho kae ni chik mane okala a piny pinya. Mano mar loko mano public seal ma wang'e ni en a symbol of government authority. Kowuok e apisi mano mar Attorney General nyaka e apisi mano mar President's Chief of Staff. Nyaka sani koro nyalo kelo achiedh nade makoni kod kocha kalure ni nitiere obok moko ma inyalo kete sei kata inyalo kete stamp makamano ka ok opuodhi kod apisi mano mar Attorney General. Nyaka Ramogi Jwang magi nyalo somo e Gazette mar The Standard mabeno yangonwa kanyo public seal gima en kaachiel kod coat of arms nikech wang'eyo ni symbols mago mag national symbols mantiere godo wang'e ni en flag anthem kaachiel kod coat of arms e pacho kae. Nyaka Ramogi Jwang erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa nyaka wachopo e giko mar nonro mar Gazette okinyi ma kawuono. Kawo mana yweyo madundo kaeto nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Upenya. Warom kendo samanga kelo ni chal mar fwambo kango chopo kanyo Sadek mar okinyi. Oriti masani nyinga Joyce Odur.